Ut mane ochuogi mar nono timbe mane okelo tho e bungu ma Shakahola ochwalo ripot margi ne jatend piny Kenya William Ruto ayanga kawuono. Apudno motelne kod jadolo Mutava Musyimi oyango ni dwaro nitiere mondo rid chike mag thiro puonj mobam mawuok kuom jodolo kendo jiwo somo mag weche Nyasaye e sikunde mondo kony jopuonjre ng'e adieri e wi wach mar Nyasaye. George Bati miwa ler mar wachno. Mondo ne piny owacho yang matut adier ewi kaka thoe ma Shakahola ma itudo kod jadolo Paul Mackenzie ne obet kod kit puonj manomiyo oganda ne ok nyal fwenyo ni kit puonjgo ne tero gi siol piny jomotho. Piny owacho ne ochuga put mar timo nonro ewi thoe ma Shakahola. Apudno motelne kod Rebni Mutava Musyimi giko ne to chwalo ripot margi ne jatend piny William Ruto kendo yango gik ma giyudo kod okenge ma owinjo keti mondo thir timbe maket kod mano timore Shakahola. E lipodno apudno koni mondo rie ute mag lamo mamoko kuomgi loko ndiko ataro kendo reso jo Kenya e obadho machal kod mano kelo midhiero ma Shakahola. Piny owacho nyaka ket chike mamenyo ute mag lamo mathurka koting'o chugo komishon mabiro ng'iyo ute mag lamo, miyo sirikal bende thuolo mar ng'iyo kaka itayo ute lamo, loko kendo rido e chike mang'iyo milome kod lendo machopo ne jopiny, gundho makare puonjo somo mag wach Nyasaye e sikunde kendo keto kenge mag neno ni jopuonjre ong'eyo adier kendo konyo jo Kenya e fwenyo jodolo manyayo puonj mobam. Bende gidwani keto kenge mag puonjo jopiny ewi dinde kendo yango kum mawinjo miji manyayo puonj mobam, kopogore kod yango kaka ichwalo weche ma ichich ni gin puonj mobam. Koyudo lipodno, jatend piny William Ruto koni gidhi keto kenge mag neno ni dwaro mar apudno keti e tim kendo reso jo Kenya ewi puonj mobam mamoko kuom ji ma opondo e wach Nyasaye tiyo godo e neno ni orit ratiro mar oganda jo Kenya kendo rit ratich kanise matayo tijegi e yo makare. We will be taking the next steps in making sure that the good work you have done so far translates into what will do two very important things for us. Number one is to protect our freedom of religion in Kenya, and to also make sure that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons. Jatend piny bende olero ni biro chiw thuolo ne jo Kenya mondo gol pachgi e wi yo maber mar rieyo weche mag lemo thurka. The next steps on the discussions on the policy framework that you have suggested will be informed by the broad views, perspectives, ideas, suggestions from the people of Kenya, because public participation is now part and parcel of our legislation framework, of our policy framework, and of all government interventions and interactions. Mondo tiek timbe machal kod mano timore Shakahola mano kelo tho mar oganda buora, jopiny biro bedo kod duol mogik ewi kaka owinjo ta ute mag lemo kod weche lemo thurka. George Bati, Ramogi TV.